Erokamano Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago mwakelo ni weche mowuok e chuny boma kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. Hawa ndugu zetu wawili tumeweza kuwapokea wakiwa katika hali ya afya ambayo imeweza kuthibitishwa na daktari kwamba si mbaya. Jokedo ne ratich oganda Bob Njagi gi Nicholas Oyoo manoteki e piny Uganda jumbe buora mokalo owe thuolo. Sirkal bende golie tong wangi oko, to wan bende wan mon liete. Onge kaka dwayud pesa mwandiko go SHA. Koro gitemie golo mondo giketi osiptal. Jopiny e kaunti ma Siaya ywago midhiero magikale mar yudo thieth e kindeni ma ng'anyo mar nurses dhi nyime. Chopo saa 2 kata kapok idhi e odi michamo sapa, to jokuoyi donjo ni e ot, to jogo manore gi pala gi bunde, to jogi nigi bunde mar AK-47. Luoro kod kibaji omako johala mag Goldi e alwora ma Bondo, tok kuo marang'enge mageto johala go medore. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Gikone to jokedo ne ratich oganda Bob Njagi kod nyawadgi Nicholas Oyoo manoteki e piny Uganda jumbe buora mokalo we thuolo. Maerien bang' ji ariyogo ochwal e tesend obila ma Busia kar saa 8 mar otieno ma piny orugodo kawuono kanokowgi kod jambetre ma Uganda Joash Maangi kendo nochiwgi ayanga ne sirikal mar Kenya. Ji ariyogo timnegi nonro mar thieth e osiptal maduong' mar Rufaa ma Busia moyangi nigi ngima, kaka kamano ne chal ka gima gin gi dang'ni mar paro. Kamishna ma kaunti ma Busia Mwachaunga Chaunga oyanga dieri mar wachno kolero ni ji ariyogo oduogo pacho kae kaluwore gi tudruok makare kind sirikal ma Kenya gi Uganda. Bende Karen Njagi ma en wat Bob Njagi onyiso mor mare kopako sirikal mar Kenya kuom tiyo duto maginyalo mar duoko gi pacho. Maangi pamoja na security team ya kule na wafanyakazi wa serikali ya Kenya ambao kule ambao wameambatana na huyo bwana ambassador. Hawa ndugu zetu wawili tumeweza kuwapokea wakiwa katika hali ya afya ambayo imeweza kuthibitishwa na daktari kwamba si mbaya. Tuliweza kuwapeleka hospitali baada ya kufanya clearance pale kwa immigration department, wakahudumiwa hospitali. Madaktari wakasema kama wamewa discharge na waweza kurudi nyumbani. Mimi nataka tu kushukuru serikali ya Kenya, sana sana CS, kwa sababu niliona alizungumza jana, hata ingawa wamekaa kwa muda mrefu, lakini vile walivyozungumza na kuchukua hiyo mambo serious, ndivyo ndugu zetu wameweza kuachiliwa. So nashukuru kwa sababu ya hao kuachiliwa, wanaonekana wako na afya, but they are traumatized, na pia kwa sababu ya kukaa kwa siku nyingi na walikuwa wameteseka kidogo, sasa hawawezi kuzungumza kwa sasa. So kwa sasa pia tunawapeleka for further treatment, na tumepatiwa wakiwa wanatembea. Mimi naweza sema wanatembea. Kuo marang'enge mageto johala mag Goldi osemedore ahinya alwora ma Bondo, gino masani kelo luoro kod kibaji e kind johalago. Jopiny koro dwaro ni tend arita kwe mondo donjre wachno kendo duok arita kwe makare. Kotelnegi kod Ronix Ochieng ma en johala mar Goldi ne giwacho ni johala osebed ka imonjo kinde ka kinde gi jok momanore gi lweny e bwo jumbe 2 mokalo. Olero ni kata obedo ni gisego lipot e tesend obila ma Bondo, onge ondamo moramora mosekaw negi mar chik. Owacho ni obila osiko konegi ni mondo gide mana nyuok kapod itimo nonro, kolero ni njore moko timore mana mita 100 kende kowuok e tesend obila. Nomaye pesa manyalo kare nyalo romo milion 2. Bang'e kapok okawo kata ndalo 3, ng'ato achiel kendo odhi omonje ot saa 2:30 otieno, momaye pesa te gi gold mane en ge ot. Kane ji obiro yuoro mondo konye, jogi nogoyo bullets 4 e yamo. To distance mar police station gi kuma ne gino timore en kuma chiegni, ma gima dhiero wani onge police mano show up to the scene. Waonge thuolo mar wuotho kwa nyalo wuok ka gi kacha gi cher, kendo wan gi luoro kabisa nikech ang'o? Chopo saa 2 kata kapok idhi e odi michamo sapa, to jokuoyi donjo ni e ot,
to jogi omanore gi pala gi bunde, to jogi nigi bunde mar AK47. To kaka ung'eyo ni AK47 ok en bunda ma oyiene raia bedogo. Koro waparo ni gini nyalo riembo investors matimo ohala ni ewi bondo ka to sama investors gi oseringo to wan wabiro tiyo kanye kata wabiro tiyo gi jomage. Koro wakwayo sirikal ni mondo odonje wach ni mondo mi okony weche ma koro dhi mbele sani gi mondo wabed ni waonge jok manyalo luwowa kata wati kod kwe. To wakwayo sirikal mamalo komakore gi sirikal ma Siaya County mondo mi okonywa kaka wan johala matindo, mondo mi gilosnwa changamoto matimorenwa ni mar kuo. Jotije maromo 300 matie kar loso nyamburko mar Kenyatta Golf Course Joakali Society garage boma ma Nairobi koro kwayo sirikal mamalo kod 10 kaunti ma Nairobi kaachiel gi jotelo mane giyiero mondo konygi kik golgi e lowo kama garaj no ero osebedo kuom thuolo mahewo higni 30 koro. Jotije wego koro lieko ni nitiere achudhe moko manigi gombo mar yako lobno kendo osemiyogi ndalo 14 kende mondo mi gidar, kata kobedo ni gin bende gintiere gobok moyiedhi mane sirikal omiyogi higa mar 1995 mayangogi kaka weg lobno. Giywak ni ka gidar kanyo to onge kama ginyalo biro yude yuto margi mapile. Garaje ni ochakore higa mar 79 kano ochake gi ng'ato ni Peter Ogunga Rogo and Asuke. Bang'e kogik 95 to ne wayudo allotment letter kano miwa gi sirikal kane wan e organization miluongo ni Kenya National Federation of Joakali Association manotelne gi the late James Bwatuti kaka chairman. Kogik 2012 to member marwa mabe noseaka machon manoseuso share mare nochako duogo 2013 no kotimo kora mare ni en member maka modhio manyo title moyudo kato uso ne mama miluongo ni Asha. Machiegni last week gikelo nwa barua wagi wakili ni wawuok bang' jumbe 2. Kwa wuok to dhi kethonwa ngimawa nikech ka emwa puonjo nyithindo nitiere kata jomwa train ka ma trainees mwa puonjo ka mabiro every year, joma timo biashara nika ma otegemea ka. Okwanyalo wuoka kamano kama wasebede higni more than 30 years. Alikana members wapi wakasikizana ati shamba sasa ndio custodians. Hizo pia tunataka kujua. Wenye walifanya hii mambo pale kwa lands pia tutajua, inafaa tujue ilikuwaje mpaka hii mambo ikakuwa bila kuhusisha members wa hiyo place. Kaluwore gi ng'anyo mar NASES kod jopim tuoche makoro dhi nyime e kaunti ma Siaya, moko kuom jopiny ywago midhiero magikale mar yudo thieth e ute thieth ma piny owacho e kaunti no mar gionge kod nyalo mar yudo thieth e osiptande mag ji giwegi. Ka giloso e sach chenro mar yudo thieth maonge chudo e kar chung' od bura mar Arieda, jopiny go ywak ni yuto margi nok kendo ok ginyal yudo omenda mag ndikruok e okumba mar thieth mar SHA, ka gikwayo sirikal mondo mi orang malong'o yore magayo chudo e okumba no. Gie kinde no noyangore ni tuo mar malaria kod mano mar wang' gin moko kuom tuoche mamoko kata mamako oganda mathoth e alwora mokiewo gi nam Lolwe. Onge kuminyalo dhi koro kawana gi to wach mar SHA bende ohingo ngimawa. Koro SHA no be kata kidine dhi chulo to ine ng'ama pur to kaka yud pesa midhi chulo SHA malong'o no bende onge. Sirikal bende golie tong wangi oko to wan bende wan mon liete, onge kaka dwa yud pesa mwa ndiko go SHA. Koro gitemie golo mondo giketi osiptal. Weche mag SHA pok ji mang'eny odonje kendo jowa mantie gwenge mopogore opogore iyudo ka pod gin gi thagruok e weche mag thieth. Sani bende gwengewa ma Siaya ka ok osebedo mayot ne ji, to nikech iyudo ka nyicha nitie strike ma
nurses kod clinicians nwa winjo ni okosebedo katiyo e yo makare nikech strike mane nitie. That has to cause a tremendous concern for a lot of people, because with our aging population all over, there's a lot of medical issues that need care, and if it's not being handled well, then it causes even more problems, especially in areas where the people are not rich enough to have the money to go outside the county. It's even more imperative that they have good medical services. Jotije madirom 300 matiyo kaloso nyamburko mar Kenyatta Golf Course Juakali Society Garage Nairobi koro ywago sirikal mamalo gi 10 county ma Nairobi gi jotelo mane giyiero mondo konygi kik golgi e lowo kama garage no ma gisebede kuom thuolo mahew higni 30. Atiwo mos Nyakwaramogi, sigana no wasesomo waka oyweyo mokwongo Nyakwaramogi kaeto waduogo bang' thuolo machuok. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 8 tutakuwa Ekero, Shianda, Bukura, Sabatia, Huisero na Luanda. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy From Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 07223 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected even when you were tired, broken and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes,
You deserve to be so proud of yourself. Dial *811 *575# to get Keep Going as your skiza tune. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhi yie kaniketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabuogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa, kuoye miketie. Kowuok e timbewa, nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111, ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Machiegni, jatend piny machon Uhuru Kenyatta okwayo rowere mondo obed gi chir mar kawo telo makare kendo gilok achiedh nade magikale mondo obed gigo manyalore kaka yo mar neno ni gibero kindegi mabiro. Koloso e nyasi mar sidho simbo e ka tiegruok mar Kenyatta Trust odhiambo manyoro, Kenyatta nokwayo rowere mondo obed gi chir mar timo gik makare manyalo chwalo Kenya e okang' machielo. Bende nokwayogi ni mondo githegre gi siasa mar kit dhoudi kendo nigi nya achiel mar oganda e pacho ka mangima. You have gained wisdom that goes far beyond academic certificates. You have learned the timeless lesson that strength lies in unity. You have learned that the bonds that sustain our nation are woven from mutual tolerance and respect. Keep in mind your sacred duty, that indeed we are our brothers and sisters' keeper. This, truly, brothers and sisters, is the spirit that Kenya needs now, more than ever. We need young men who see themselves not through the narrow lens of tribe or region, but as a people bound by a shared destiny. Nation building, my friends, as I have said, is not at looking at self. It begins with this very ability to look at one another and to see equal partners both in hope and in purpose. So graduates, this is the charge that we lay before you today. Go out into this world of ours that is full of problems and challenges. Go out into this world with humility. Go out with courage. Go out with purpose. Go out with the willingness to learn, but also to lead. And lead with commitment to justice. Lead with commitment to peace. Let this be those that burn in your heart. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oseodo kuom golo ng'eto moko machungo chenro mar sirikal okang' mowacho ni rocho ajenda mag piny owacho.
Kaluwore gi Wetangula, moko kuom ng'eto motenore gi chenro mag sirikal ichiwo piyo moloyo kendo keto chenro mag sirikal e bugo. Kaka jafwambo maro mar siasa Chris Owino leronwa, ma ok en thuolo mokwongo ma od bura kod sirikal osewuok oko maseyo doho e wi ng'eto magisebedo ka gigolo magwaro sirikal. E lweny machielo e kind od bura kod bad migawo mar doho, spika mar od bura Moses Wetangula otero lweny e dhood Martha Koome kendo siemo bad migawo mar doho kuom thiro chenro mag sirikal kokalo e buche mag chungo chenro makamago. Wetangula oseyo ng'eto mar doho mane ochungo paro mar chik e wi jochiw hola maok e pinje maoko ma ok ging'iyo midhiero mang'eto makamano dhi kelo ne sirikal. This is perhaps a legislation that you as KEPSA brought to us to improve the way of doing business in Kenya. And the crank who has gone to court does not even run a kiosk in the business world. He's simply a surrogate litigant for your competitors. And these are some of the problems we're having. Wetangula mane loso e kine romo kod riwruok mar joket mwandu pacho kae KEPSA e boma Mombasa wacho ni dwarore mondo sirikal joket mwandu kod doho bed piny mar goyo mbaka e wi moko kuom ng'eto ma doho golo e wi chenro mamulo sirikal. We need to have a round table with KEPSA, Parliament and Judiciary, so that they can also appreciate that injunctions are not cakes to be dished to everybody carrying a plate. Joket mwandu bende dwaro mondo od bura los chike madhi keto lwasi mayom mar timo ohala e kinde ma Jonet Mohamed to wacho ni chike makamago nyaka luwre kod dwach jopiny. If our infrastructure is not right, the ease of doing business won't happen. If our logistics are not right, if things are not working at the port of Mombasa, at our own airports, at our roads, and our train. If you want to start a new industry, start it and we will defend and we will protect and we will give you incentives. But we cannot allow you to use Parliament to tax your competitors so they get out of business. It was happened. And we know each other. E korka kore, jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa ojiwo joket mwandu mapacho kae mondo ti kanyakla kod komiti mar od bura mochung'ne loso budget e bero ochumi mapacho kae. It became Parliament's. The private sector completely abandoned Parliament. Disinformation, misinformation killed the baby that we consummated together. It took Parliament again another 6 months of lost revenues, lost job opportunities for our young people in the country, to recraft the same finance bill into 4 different bills. Chris Owino, Ramogi TV. Sirikal mapacho ka imedo se kuom jwang'o jo Kenya makalo matek e pinje libamba ka idwaro mondo mi orit chike maketa arita makare ne jo Kenya e pinje maoko. Ten kanisa mar Pentecostal Voice of Kenya okwedo sirikal kuom ling' thi e thuolo malach e kinde ma jo Kenya ma kwan gi pod ok oyangore kale midhiero mathoth kotenore kod yiero manotim e piny Tanzania manopong' gi tulo. Kamano bende giseyo sirikal kuom rem mar konyo jo Kenya manomaki e piny Uganda makata kamano nowe thuolo kawuono. Pentecostal Voice of Kenya tunaona ni kwamba kama PVK serikali haifanyi vile inatakana vikamilifu. Kile tunajua ni kwamba serikali iko na uwezo na inaenda hatua zaidi ili Wakenya waweze kuwa safe wanapofanya kazi ng'ambo. We also call upon the government of our foreign nations, particularly East African neighbors, to respect the basic rights and freedoms of Kenyans in their country, in adherence to UN and regional human rights conventions and protocols. E kinde ni maduol mar IEBC oyawo kinde ne jopiny ndikore kaka jogo ombulu, riwruok mar rowere mong'ere kaka Youth Transition Initiative Kenya nobago kampen e gwenge ma Nyanza.
Kampen makama ne otim e counties ma Kisumu, Homa Bay kaachiel gi Migori ka rowere mahewa 1,000 noyudo thuolo mar ndikore kaka jogo ombulu. Riwruogno mar Youth Transition Initiative Kenya gomakore kod Dr. Raymond Omolo biro dhi nyime gi timo kampen makamagi mar sundo jo Kenya mapok ondikore kaka jogo ombulu mondo oyud thuolo mar timo kamano e yiero maduong' mabiro. Pong' mar pi e nam ma Naivasha medo kelo midhiero ka sani pi medo olo e kuonde mag dak gi puothe mag ji giwegi kod kendo ketho apise mag sirikal. Ka timo nonro mar Wildlife Research and Training Institute, sani koro pi opong'o kendo onge tich madhi e nyime e ka timo nonro no. Kata mana e kar lee, kata mana lee mag magwar, tiga kaachiel gi nyakech bende koro koso kar dak kaluwore gi medruok mar pi ma koro medo rocho chenro mapile. Jata tije ka tiegruogno Patrick Omondi owacho ni kata mana kuonde timo nonro mamoko kata research centers tije ochung' chutho. Bende wachore ni aore mang'eny mal horo mar okak bende osepong' mana kaka Lake Naivasha. This center is the center that coordinates wildlife research on those species that are on wetlands and inland water across the country. And we have to close the center because, as you can see, the rising water levels has made all the infrastructure, all our experimental plots on wildlife research and the training swimming ponds have all gone underwater. Since we don't have the information of its predictability, we don't know whether it is having a cycle that we can predict when it is going to recede. The most logical thing is to salvage the resources, rescue the wildlife, the wildlife that are in this area. For example, if you look at in this place, 100% of the ground is already taken. Wildlife is now receding at the edge of the highway, and so you'll find that when they are retreating to the highway, they become exposed to threats like poaching, and also loss of habitat for grazing. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Jona Pidi mar Umoja wacho ni Kenyatta pod jo Kenya hero ka ok chik to damiye kura. Ramogi TV an kodi aneni mafain Sara Singa nyakwa Odongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni oneno wagi baba ne Singa Odongo. Kaito machielo bende wacho ni Sara Singa ondiko ote mang'eny. Molmos kan Kanyamkago Sibuoche mano Brian Pinky. Kaito ote machielo bende en mar wacho ni news ler kan tiere wang'elong'o kadem gi minoda min Lovet mano Clinton mar wang'elong'o kadem. Nyakwa Ramogi mane waikonu e weche manyien mag migago kawuono. Koromo saa 8 tabro duogo gi kweth mara Festus Lang'o gi joma moko e chenro mar Pautuke. Nyinga Milton Ochieng', oriti masani.